Irio nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kodi odiechieng kwa gombaka kendo wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Mabro tayi chenro ni odiechieng ma kawuono en Andruth Otieno kendo wantiere kod weche mabeyo mokalo kotenore kod chenro mag bedo kod okumba mar thieth. Ere kaka wanyalo bedo kod okumba makare mar thieth? Nyakora Mugia Jwanga wadhi bedo kod okumba mar thieth kowuok e kambi mar CIC. Mabende nitiere kod chenro makare maber mokalo. Jalonywa bende osechopo e studio ka wabumiye thuolo bang'e matin mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage. Kokwa ketho kinde kata matin to wadonjo e twak achiel kachiel. Anino ng'ani Ruth Otieno kendo adwa napari ni penj laktar ikelonwa kod CIC Group. Ngimani en mwanduni. E kambi mar okumba mar CIC wan gi yie ni okang' mora mora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani. Kowuok e chenro mag thieth ma idhi to idok pacho kata thieth minindo e od thieth, klinik mag mine mapek, thieth mag lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel, CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mar riti ponono ni yudo masira nono maonge chudo mora mora. Ka bende gibiro miyo omenda manyalo romo siling $1,000,000 ne jowa ma hikgi oseniang'. Tiende niya, kaponono ni chopo higni 60 kadhi nyime, wantiere kod Seniors Mediplan ma bende biro kelo ni chenro makende mar konyri e diere kata ndalo ni magaheri. CIC ni kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche mag tama, kamuting'o riti pacho e kind weche mamoko. To kaponono ni in jakanyo mar Saga kata Sako, CIC bende biro kelo ni chenro makende mawadendo kacha ni CIC Cop Care Medical Cover ma owinjore kodi kachiel kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kikiwe weche mag thieth yudi apoya, rit ngimani gi nyithindi kawuono kod okumba mar thieth mar CIC. Gima dwani mondo mitime chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Orote machuok, kindiko kacha niya ni medical cover. Katiore namba mar 22471. Abiro nuoyo, ndik ote machuok kindiko ni medical cover. Katiore namba mar 22471. E kambi mar CIC en wacho to gitimo kamoro mora mantiere machiegni e chenro mar penj laktar. Kawuono wadwa go mbaka weche mopogore opogore kotenore kod weche mag bedo makare kachiel kod rito pachwa wadendo kacha ni weche mag mental health. Jalonywa ntiere studio ka obro nyisowa nyinge, en ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage, kaeto wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth kum invite studio. Amora ahinya bet ka. An iluonga ni Ochieng' Odhiambo John. An jalony weche mag mental health. Iluongo ni clinical psychologist. Atiye hospital mar Chiromo Hospital Group. Amor bet e chenro. Erokamano. Erokamano ahinya Amor mokalo kendo inyiswa ni kawuono idwani wago mbaka kotenore kod tuo miluongo ni bipolar. Bipolar gi dholuo wanyalo wacho ni en ang'o? Kapo nono ok wanyal ng'e gi dholuo, moro inyalo pimonwa ni bipolar timo ng'ato nade? Bipolar en tuo mar anyalo wacho ni mood nyiso ni kaka ng'ato winjo in terms of paro gi luongo nang'o feelings. Koro en tuo ma o affect orocho capacity mar ng'ato bet gi that ability mar regulate mood ne. Koro samoro yudo ka samoro pache dhi mang'eny kabisa ama en gi feelings mokalo kiasi. Ntie kaka dhano kaka nochwe ma awach ni kido. Koro ntie kido mar dhano ma society ama anyuola o expect for kila ng'ata. Koro yudo ka tuo ni en tuo ma koro ji maneni bro ng'e ni ntie kasoro. Either iwuoyo mang'eny ama itimo timbe moko ma gi dho ngere luongo ni daredevil. Yudo ka kata ka in gi dhaw ama in gi ich wang' sa ka sa ma yudo ka mor samoro be onge.
ama mor ng'eny. Koro en tuo ma orocho capacity mar dhano regulate emotions. Gima jalony watimo nyisowa ka Nyakwarumogi Ajwang'a ni chandruok mar bipolar kata gima wawuoyo odiechieng' ma kawuono en jagono ma samoro ok onyal keto pache kata chunye kata ngimane e yo moro ma inyalo wach ni ma kawaida. Samoro en jagono ma kuna ahinya kata en jagono ma kuya ahinya to sama tin to seloko omor saidi. Tiende ni nitiere kod extremes ariyo. Kapo nono ni en mor mokalore mana kaka jalony owacho onyalo nyiero ahinya, omor ahinya to sama tin onyalo lokore ma ochako dhi mokum mana e dakika achiel. Wanyalo wacho kacha ni bipolar disorder. Bipolar disorder thothni owa kanye kata ang'o makele. Amoro mokalo gi pichani okete e yo maber mokalo. En kaka obongo dhano kata wi dhano ma obongo ka ematiere kod gimoro amora, paro, emotions, kaka ng'ato winjo, mor kata kuyo kod gik makamago. Ma sama tin olokore ratong, sama tin olokore rateng'. Apa ni mai gimitemo leronwa jalony marwa. Yes. Kamano. Ang'o mathoro kelo chandruogni? Koro chandruokni wacho ni en ikele gik mang'eny, multifactorial, yeah? Ikele gi gik mang'eny. To one of the things ma joma timo nonro mag genetics nyisowa ni iyude orenge remo. Koro en tuo ma kantie if you're ka in, let's say, first family member, wawach ni babau ne nigi tuo ama mama ne nigi tuo ni, yot mondo mi nyathine achiel kata ariyo moro nyalo yudo tuo no. Koro genetics play a role kabisa kelo tuo ni. Te en tuo ma kanyalo lere en shida mar chemicals manie obwongo. Koro obwongo nigi chemicals. To chemicals gi gin nitie waluongo ni baseline. Baseline nyiso ni nitie level monego bede. Koro sama en level maber ni to ng'ato nyalo nyiero, nyalo bet mamor, ka gimoro timore malit ne onya ywak, but oywak kata mor within baseline. Lakini tuo ni oloko gima gi dho ngere luongo ni neurochemistry, but nyiso ni chemical go sama ng'ato either omor kabisa ma okalore cha, nyiso ni chemical go ng'eny e obwongo ma koro miyo bedo gi speed mang'eny. Ido ka seche go kata ka dang'wa ka rembe wa pimo ka glucose ng'eny nikech chemicals go nyiso del mondo ogol glucose. Ng'eni glucose en kelo teko. Ko ido ka ng'ano kata mana gotieno sama ninden koro go koko ama seche go en koko dwa timo the devil things mana wacho ka nikech nitie kasoro. Alafu kachako dok piny to chemicals go chak rumo. Koro ido ka levels ma chemicals go ni piny. Ko sama levels go ni piny eka koro ido ka koro okuyo koro en onge mor, koro oywak sate, ama ido ka koro odwa dere, suicidality, koro odwa dere. Alafu jomoluore be koro ido ka koro bedo gi chandruok. Ma thothne oringo e anyuola. Seche moringo anyuola ni ochuno ni ji duto te mane family ni kata mantiere anyuola ni dhi bedo kod chandruogni. Koso nitiere joma nyalo yiero, monyalo mako kod jogo ma ok onyal mako. Kaka iwacho no en iluongo na lels. Koro indido ka nyithindo 4 mbi 1 samoro nyaka skip generation. Koro ok jite ibiro ka 1 or 2. Gimoro manyalo medo kanyo be cause en trauma be waseyudo ka kelo tuo ni. Ng'at ma odongo kama tabu ng'eny, let's say kuonde ma conflict nitie ama dhier be ng'eny gikalago kelo tuo no nikech iyudo ka stressors ma ng'ato mania environment ma ng'ato nitie be kelo tuo no. Koro trauma iluongo ni nature and nature mano nyiso ni del gi neurochemistry kaka del nolos gi Nyasaye, and then environment ma ng'ato bete. Kibet kama onge mor ma kuyo ng'enye mago be trigger tuo mar bipolar. Mano bende trigger. Chiwacho no kata ni ok ochuno ni family te nyaka bed godo, jomoko nyalo bedo kode, jomoko nyalo bedo maonge kode. Ani watiere kod picha maber mokalo ka ama nyisowa kaka enena picha manyiso kaka obongo chala ka achiel kod weyni mag obongo kaka obedo, leche ka achiel kod gik makamago. Chiwacho ni chemicals mantiere obongo kapo nono ni gionge e baseline madwarore ka gidhi malainya to kelo mor
mang'eny saidi mana kaka ne walero cha kata ka gidhi piny saidi to kelo kuyo kachiel kod midhiero ma ng'ato enena gi midhiero mokia kata gimomiyo entiere kod midhiero. Wadwa ng'iyo family ma jomoko nitiere kod bipolar kata chandruogni. E family ka ok ni ji te nyalo bedo godo to ng'ama nitiere kod high risk mar bedo kod bipolar. Ng'ama nitiere kod high risk mar bedo gi bipolar en again anyalo doke nyathi ma, let's say for example, ok mi love maber anyawacho ama deprivation ido ka ng'ata da mondo ere human beings te, lakini kiyudo ka koro ibet kamoro to maybe let's say parents maybe madho kong'o, chiemo onge gi kalago, koro jomo bedo subjected to such extreme environmental experiences ido ka gin yot mar bedo gi tuoni dhi malo. To gimoro be manyalo medo kanyo en genetics cha. Koro ido ka wawuonde ni iluongo ni genes, recessive gene and dominant. Koro ki cross giga ido ka lese ka guok ang'wen ido ka ng'ata achiel nya yudo to ji adek ok yudi. Koro ochalo be bahati, ok wanyal apani technology pok ochopo kama koro wanyalo pinpoint, but genetics gi environment gi play a role. Onyuoli e family mane kwaru moro nitiere kode inyalo bedo kode, environment alwora midake inyalo bedo kode, nyithindo kaka gidongo aka ponono ni anyuondi moro nitiere godo to thuolo nitiere ni inyalo bedo kode, ionge kod hera ama jonyuol miyo nyithindo ka inyalo bedo godo, iwinjo ka gima ikwedi kod weche makamago inyalo bedo godo. Wantiere kacha kod kidienje mopogore opogore mag bipolar types kata kidienje mopogore opogore mag bipolar. Mulnwa mana matin ka pok wadhi e kidienje machielo. Koro bipolar ni wapoge dek. Koro nitie bipolar mokwongo, bipolar mar ariyo to gi bipolar mar adek. Koro bipolar mokwongo ni kaka wa categorize gi en ni wang'iyo symptoms gi, severity of symptoms, to kendo chak wang'iyo timelines. Koro iyudo ka bipolar 1 ni en iyudo ka nitie gima iluongo ni mania. Koro mania ni en sama ng'ato chemicals ka ni malo. Koro ka sechego ng'ano omor kabisa to en okodwa nindo, en odwa ni osiko move, en gi teko mang'eny, glucose mana wacho ni nie remo. Ng'eni ng'ato ka ni glucose ochapni en restless. Koro ka poni ng'ani obedo gi manic episode, waluongo ni manic episode for 4 days to 1 week ma require mondo dhi hospital, nikech kok watere hospital to nya hinyore. En ng'ama onyalo nikech teko mang'eny gogo daredevil, ido ka otwa timo gik ma risky. Koro ido ka sechego nyaka watere e mental health facility mondo wakete kanyo. Kok watimo kamano tido ka damage moko nyalo bete. Koro ka ng'ano experience mania for 4 days to 1 week ma require nyaka tere hospital, and then mano ka en malo kuchucho king'iyo curve, koro en malo afo odhi osink onimo odoke depression kucho. Sama koro ne depression cha manyalo iluongo ni MDD, major depressive disorder, mano nyalo dhi kata for 2 weeks. Apa ni mamake makakanyo kar ka ng'ato odhi e depression piny no mor dakika achiel to sama tino dhi piny kabisa, iwacho kacha ni ma anyalo dhi kuom jumbe madhi ariyo. To ka ineno ka ng'ato be mor ahinya entiere kod teko mang'eny kuom ndalo 4 nyaka ndalo 7 ber kitere hospital, nikech teko mang'eny ni nyalo kelo ne chandruok aina mage, hinyruok aina mage. To ere kaka onego beni deal kode, kaka onego beni timo kapok itere hospital, ahinya jogo mantiere kod chandruok ma wawuoye mar bipolar disorder. Wakawuoyo ka waduogo to wadhi nyime kikisud kata matin nikech kidienje mar ariyo ni daher mondo mi iwinj maber. Msimu huu wa Ramadhani
Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375. 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746. 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mach nyalo wuok sasaya samitimo ohala kech mag midhiero mayudo ji tinyalo yudo kaka ikonyori ka in gi okumba mar insurance. Kapo ni sales ni piny mondo idoge yud profit nikech profit moyudo bao en mana siling achiel gi siling ariyo to odwaro mana keto chuny motegno mar mondo ilok wandi. Hotel dwaro capital ma ujual matin mondo mi iket a structure machalo kaka koro maketo niendi nyaka ibed kod pesa. Indulge in the moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Abijini ing'e jothumbewa. Wagoyo mbaka kod Opiyo Bilongo. Mano yudo tiegruok mathoth ewi gwelo gita kod loso wende hera kowuok kuom japuonjne mar thum, Dr. Osito Kale. Koro kabiro dala ka tema yudo Osito Kale. Agwele matin to Osito be winjo lweta ne aka nyathini nyalo gwelo gimoro. Bende omiyowa mopondo moseneno ei thum. Ng'at mane wawero go duol achiel ni ne nitie tuo moro mano onre kuma Kisiri. Gino ne chanda makata ka donje stage to ne ok anyal wer. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya. Tich Abich kochakore saa 2 okinyi kendo inwe ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gi le to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo chandruok mar bipolar kendo wantiere kod jalony marwa ne wang'iyo kata kidienje types ema ne wantiere hapa ni wachake achaka gi tiende mondo mi ng'at masa moro noko yude mondo mi oyude kaka wamedo sudo. Okay. Pero kamano Ruth. So na we bipolar 1 to bipolar 1 ni en tuo mar mood dhi malo gi piny. Koro kaka wapogo gi en ni bipolar 1 wang'iyo timelines
actually mane difference mag gigite koro ka ngato nigi bipolar 1 nitie gima waluongo ni mania koro mania no en kama odhi speed ka wanyalo imagine gia mag wich koro gia dhi ng'wech kabisa koro sama odhi gi speed ni yudo ko ng'eny gi teko to yudo ka samoro be otimo gik ma risky koro dhi for 4 days to 1 week koro seche ko ng'ano dwaro hospitalization nikech onyalo hinyore then kodok e piny mar graph kocha odhi e depression kanyo yudo koro ng'ano koro onge mor oda mano lore ot koro dwa dere yudo ka koro be gik mano ero timo kotim iluongo ni loss of pleasure in gik mano ero yudo ka ng'ani en oguta yot okay then bipolar 2 en koro ng'ano ok chop mania iluongo ni hypomania koro en piny mar mania kanyo koro en yudo ka ng'ano be ong'eny gi teko owuoyo mang'eny ama iye wang' lakini ok ochopo kiwango ma nyaka watere hospital but yudo ka pod jomong'eye bong'e ni ng'ani en gi chandruok en speed ahinya alafu gite gidok mane depression koro kod depression same symptoms yudo ka koro en gi oonge mor ok ochiem maber ok onind maber odwa dere suicidality is one of an common feature e tuoni then wan gi mar adek iluongo ni bipolar 3 but ng'enyne waluonge ni cyclothymia koro en koro siko lokore sate koro en duration tin ido ka koro maybe kawuono mor kinyen piny kawuono mor ino kamacha omor for ndala biriyo kata ndala ng'wen koko dhi piny moro ni omor but okochop mania ochopo hypomania koro kama yago bipolar 1 koro depression mania no en mamalo cha ken kala mania inyalo chunga koro my bipolar 1 line ni ma en malo ka en malo to en malo saidi ka en piny ten piny kabisa saidi ka to sama en kani omor alafu ido ka ong'eny gi teko to odwa timo devil activities odwa hinyore ok odwa nindo ido ka samoro be gibedo hypersexuality onyalo koro en gi libido malo alafu kodhi bipolar 2 ina koro ma hypomania ino ka okochopo malo ochopo ka koro okochopo kae odhi kama alafu depression duong koro do kaka ng'ani jogi imiyo ga antidepressant nikech koko mini depression ka ni no ka depression ng'eny kabisa koro imiyo gi ntie yedhe ma wanyalo discuss later then cyclothymia en ma ino ka no koro en koro ng'ato olokore piyo koro iluonge ni mood swings jowach nen gi mood swings o mangato nyalo bedo kod bipolar 1 bipolar 2 kata bipolar 3 bipolar 1 en ka en mor to mor ahinya to e kindala ng'wen kod ndala biriyo to ka odhi piny bende ahinya mana kaka ni wacho kato bipolar 2 en odhi malo to ok ochope bipolar 1 kato kodhi piny saidi mokalo kata bipolar 1 ma ang' no dwar yedhe mag antidepressant segi mitemo nyisowa kato bipolar 3 en makoro ochalo sadisco en olokore sate piyo kod weche makamago kaponono ni ng'ato neno ranyisi gi mani wacho ni en mor ahinya kuya ahinya samoro ok odwa chiemo samoro ng'ato lorore ot kod weche makamago onego bed ni temo wuok kode kapok ochopo kode e osiptal koso onego bed ni kele akela e osiptal mapiyo for bipolar 1 wuoyo samoro kony ga ahinya okay inyalo temo but sechego sama ene mania ma ong'eny gi teko cha kitemo ng'ise gik ma make sense to ye wang kodi mi example ko ng'isi ni odwa timo gimoro ti ineno ka gino ok make sense timeline short kichido ka onya make plan lakini plan ni timeline very short king'ise ni gino ok nyal timore within that time to ko in enemy kendo koro dwa dhaw kodi ma koro ugolo lweny koro ido ka sechego mostly for joma wa diagnose mokwongo index patients mo diagnose mokwongo ido ka ng'eny gi kelo gi family nikech oonge insight koro insight en ni okia but jotuo mosebet nikech en tuo ma ng'ato dakgo ok wawuoche mag thietho ni kiwa wawuoye management koro jomosebet safari no mong'e maber gin koro gibro ng'e ni sani koro adhi e depression ama sani koro achako idho kudo ka ochako keto measures mag ensuring that okodhi kuchuchu lakini first time ido ga ng'eny families ema kelo ga hospital ido ko kawe club kamoro ama samoro be over religiosity olemo moro ma ok kawaida ntie lemo but ntie lemo moro ma koro en lemo ma okalo over religiosity is a very common e tuo mar bipolar joma gi mathoro bedo kod bipolar joma mine koso joma chuo ng'enyne ido ka I would say mine
Nikech ang'o? Apani hormones, ingeni hormones gi be samoro kelo mood fluctuations. Koro apani samoro hormones go be nyalo miyo odhi mal ahinya kata odok piny. Nikech nitie tuo moro en tuo under mood disorders, bipolar nitie mood disorders iluongo ni premenstrual dysphoria. Ido ka before mama pok oneno malo ka not all but ido ka mood change. Koro those hormonal conflicts ma nitie dend mine apani be nyalo contribute to higher prevalence mar mine. Wantiere kod picha maber mokalo ka symptoms mag bipolar kata ranyisi mag bipolar depressive episode. Ageno ni inene nyakwara Mugia Jwanga, ineno kacha kaka ondik nogo picha kanyo low mood, ma ini ng'icha mood ni piny, lack of interest, gik mayande itimo kimor godo, iwinjo ka koro chunyi onge kata matin. Samoro be ni nyalo chiemo mang'eny ma ang'ni mi ibed kod ratil mamalo mar del kata okichiemo ma ang'ami iwit ratil mar del. Ipimo no kacha bende ni sleep disturbance tende ni okinindo kaka onego beni nindo. Ka seche 7 seche 8 to samoro okinindi inena. Kaito moro no enang'o lack of interest waseneno apa no dhia kaka odhino. Kanye mokwamulo kanyo? Psychomotor retardation ni or agitation. So mano ngiso ni psychomotor retardation ngiso ni in slow. Ido ka koro in slow. Kinyalo imagine wheel ngene wheel no beni move at a velocity speed more. Na koro sije koro wheel move. Ido ka dendi ido ngani kata ko wuotho ka ido ka wuotho ka in slow. Agitation ngiso ni be samoro tuo no nyalo miyo ngato bet gi some restlessness be. Ma koro en bipolar depressive episode. Tene ni ka koro in pain kacha. Kati wantiere kod mama locha be. Mania. Wantiere kod ranyisi mar mania. Wako yo picha mar mania mondo miwangi ane picha mar mania ni nyisowa ang'o gini. Makineno gigi e kindala 4 kondala 7 to koro nego beni ma en ng'at mitero e od thieth. Seche mama no dhi nyime ka okel ng'ato e osiptal. Thothne utimo diagnosis nang'o? Koro kokel ng'ato hospital to the first thing watimo itere iluongo ni triage. Triage kanyo koro ibro kao pressure, ikao the vitals. Then kosetim kamano to ibro watimo gimiluongo ni clocking. Koro clocking en wakao history. A field wani what rely a lot on history. So abro wuoyo gi jonyi. Sky too much irritable. Ama mania no ni malo kabisa ta abro timo mana observation anyalo wuoyo kode matin ba winj kako most of the time abro ni onge nyasaye onge uhuru onge jo madongo ma in reality you can true but idoka associate gig madongo ni mama en gi gari moro maduong alafu koro kwase ka history not to abro diagnose then what ichake nini antipsychotics ama imi the mood thermo balance mood. Yes. Antipsychotic magi chiegni gi yedhe mag neko koso kata kamano kapok iduoka wantiere ka akod manic episodes mani wacho ni ka mood ni malo mokalo. Mama abene ni pimo wakata ni koro ngato ni malo saidi to kocha ne en ngato ni piny saidi. Ni wacho ni ma inyalo nena kuom dakika 2 dakika 3 tiseng'e ni ma to en bipolar 1 mania. But gima history nyaka ka history maber ma afu ibro ngamodak go kodi dwa ngamodak go machiegni ngisi ni wachako neno kama of course nti gima walongo ni MSc mental status evaluation koro kanyo be angachaka ka history and then clinical observation kaka neno jatu koro mago kigote then kodi you come to a conclusion. Alafu ntie book mwati chogo lungo ni diagnostic manual DSM koro kanyo be ntie like a protocol kaka nyalo be all the way to up to a final diagnosis. Yeno maka kanyo kwa duogo to ka ose team diagnosis kata kise ka history ma ing'io jatuo kaka chal ati nyalo fwenyo ni ma en kidieny type 1 type 2 kata type 3 mar bipolar. Seche ma oseyudi nitiere kod bipolar nitiere thieth kosi bro daka kode kidaka kode onego beni timuri nade kata onego beni riti nang'o kik idhi mabor kik isud kata matin kadwa ni mondo mi aparni ni penj laktar okelnwa kod CIC group ngimani en mwanduni e kambi mar okumba mar CIC wan gi yie ni okang' mora mar ngimani dwaro thieth makare ne in kaachiel kod anyuola mari. Kambi mar okumba mar CIC Medisure Plan biro miyo okumba mochwiny mar rito ngimani kowuok e chenro mar thieth ma idhi to idok pacho kata thieth minindo e od thieth.
klinik mar mine mapek, thieth mar lak, wang' nyaka chudo ne chenro mag liel. CIC bende biro ngesi okumba mar higa achiel mariti ponono ne yudo masira mora mora nono maonge chudo mora mora mar omenda manyalo romo siling $1,000,000. Ne jowa ma higi oseniang', wacho ni higni 60 kadhi nyime, chenro mar Seniors Mediplan dhi bedo jakori e higni mag aheri. CIC ni kod okumba maber mabiro konyi e thieth nyaka mag tuoche tama, kamoting'o nyaka riti pacho e kinde weche mamoko. To ponono ni in jakanyo mar riwruok mar Saga kata Sako, CIC Copcare Medical Cover emowinjore kodi kod familia mari. E CIC waneno ni okumba marwa onywako ji duto te. Kik iwe weche mag thieth yudi apoya. Rit ngimani gi ngima nyithindi kawuono kod okumba mar CIC. Gima deher mondo mitim mondo miyud okumba ni, adwa ni mondo mikaw simbi mar ong'we yamo, kae to ndik ote machuo kitiyo kod wach mar medical cover. Ndika ni medical cover, katiore namba mar 22471. E kambi mar okumba mar CIC en wacho to gitimo. Kikisud waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Manate nang'o ma initimo? Anayudo oda moro kae. Makoro chuni nyaka twei. Tikod kuri nego buya seche ma buya pod tindo mondo tiegi te moloyo ka gisebedo madongo. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Gonga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Wabedo gi stock kapo ni sales ni piny mondo idoge yud profit, nikech profit moyudo bao en mana $1 gi $2, to odwaro mana keto chuny motegno mar mondo ilok wandi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo bipolar disorder. En chandruok nyakwara muge juang ma affect moods kata feelings kata kaka ng'ato dak kata kaka ng'ato bet. Mwayudo kacha ni obiro e kidienje adek mana kaka ne jalony marwa oleronwa. Kidienje ma wadonje ni wadhi ya online kendo penjo duto te ma inyalo bedo godo oyieni mondo mi penji mondo mi wayud kaka wanyalo ng'eyo nikech penjo e ng'eyo Yes, ok kamano. Kapok wadhi matut mokalo ni wang'iyo kacha weche mag
diagnosis to kapok wadonjo kanyo kapok watieko mano yiena mondo mi akawie simb Morris. Morris, halo, penj laktar. Halo Ruth, idhi nade? Adhi maber, to in? Adhi maber ahinya. Machiegni. Amor ahinya kaka upuonjo jokanyanam weche mag tuoche. Erokamano. Daher mar wacho niya, an jalony kuom weche mag afya lakini miluongo ni medical anthropology. Koro gimomora e wach chenro ni en ni tuoche mag mental health gieki. Ji ok ong'eyo wachgi maber. Ji onge gi information about information maluwore gi symptoms, diagnosis and treatment and causes. So yudore ni ka ji ok ong'eyo wach tuoche maber to gikelo socio-cultural explanation, yani nitiere explanation ma ok medical. Koro iyudo ka ng'ato wacho ni to ng'ama nigi bipolar ni to en ng'ama jendeke matin, samoro en ng'ama onyuol matimbegi riche kare ng'ani to tuo to ji okia. Koro iyudo ka samoro isande, samoro ikwede, samoro igoye ka en nyathi. To kare en ng'ama tuo. Koro akwayo ogandawa ma kaka joluo ni gimoro amora ma affect afya mar dhano nigi explanation ma medical. Koro ka ionge gi information, dhi ir laktar mondo opuonji. Amor ahinya kuom wach bipolar. Naseneno ji mang'eny man gi bipolar to ok ginyal bedo treated nikech ji okawogi nigi jomer. Ing'e ni bipolar miyo samoro ji engage in risky activities. Ng'ato bayo, nyathi manyako tiyudo ko bayo gi chuo e kor gweng'. Maka kumo ochomo onge. Iyudo ka ng'ato dichuo to omadho kong'o excessively to ogore gi ji kare en mana jatuo to ji okia, ji okawe ni en jakong'o. Koro ago erokamano ahinya mondo unyis ogandawa mondo upuonjgi ni gimoro amora matimore e ngima dhano morochore ma ok normal onyalo bedo tuo to kare ji okia ni ng'ato tuo. Erokamano ahinya. Amor kaka okele nikech inyalo kaw ni nyathini jendeke. Nyathini chapni ahinya, nyathini chendo, kare nyathini tuo. Onego bed ni ng'iyo kaka ikonyo nyathini. Apani okele maber mokalo waduoko ni erokamano makende. Seche ma wadhi nyime pod wayieni nyalo go simu mondo mi jalony marwa oduoki kama onego bed ni oduoko. To gima watim nyaka wabed motang' kod timbe ng'ato. Ng'iyane to timore kama kuom thuolo marom nade. Ne wantiere kar diagnosis. Oseyud ni ng'ato nitiere kod bipolar. Oyud ni en type 1, en type 2 kata type 3. Thothne ok ang'eyo ni thieth kata seche ma ikonye ni wacho ni ok nyal thiedhe morum. Titime nang'o? Wacha gi type 1, type 2 kata wadhi type 3. Koro type 1 bipolar gima nyaka wakwong watim ibro kelo hospital ka en mania. Koro gima nyaka kwong tim kae en duoko chemicals ka piny. Koro the first thing ma ibro tim kanyo inyalo yena kawie simu Morris. Yes, it's okay. Kata wadhi nyime. Morris, halo, penj laktar. Yes. Machiegni? Madikens Bella Mombasa. I was and I don't know if the my one day outside. Goro. Hello. Wawinji? And madam naona nguko ni enga floro ni lokali moro matin kabisa chwanye. Ile kataka maybe for example hivi niwe kopi isi mwanangu. Hiyo kanji msechwanye tenzima bika leo katamana tu after 2 weeks hiyo kulugo more katamana 1 day 3 days hiyo kaje nana na day makisho cha kochwanye. Sura chani marwani mesi bane sinyalo konyi nango. Ng'at ma samoro ni mawe otko beto gima tino osechwanye to gidi nyalo chwanya to sama tino mor apa ni ma ena bipolar ma wawuoyi no penjo kata ni nyalo konye nang'o. Koro gima nyalo wacho en ni mondo mi wabed gi hie ma sure ni en bipolar nyaka tim assessment gi daktari o nyaka bi hospital nikech nyaka wa differentiate be personality kido to gi tuo. Koro nitie jomoko ma samoro en mood swings go nyaka bedi ma ng'ato ichwanye ama okomor gi gimoro nyaka o express kako winjo. But kako ni gima wang'ia ahinya makoro guide wa mondo mi watim diagnosis gi en ni one nyaka bed distress
Distress nyiso ni nyaka bed kasoro moro ma gini affect ji. Moro ni en dysfunctionality mangiso ni nyaka obed ni katich kata dala ntie oko function maber. Mar adek nyaka bed gi deviance. Deviance kiso ni society ongeni ngato higa makama onego bed ni behave kama. Lakini en behavior ne opogore kama. Koro nyaka meet those lungi 3Ds. Nyaka meet criterion. Koro okanyal comment nikech mood swings nitie. But mondo mi wabed sure nyaka bima wakaw proper history ekwa ngeni wanyalo kete bipolar 1, bipolar 2 kata cyclothymia based on symptoms mana wacho mbele ka. Yena mondo mi akaw simp Gilbert. Gilbert, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Kamano kuom maber. Machiegni Gilbert. Na penj na laktar to tuo mar dang'ni mar paro niendi. Ere kaka okaw mana ng'enyne kuom sani kineno to chalo joma nie mbalariany ka joma nyithindo mosomo. Hello? Wawinji? Ago erokamano kuom puonj maber to apenjo ni penjo na laktar ne tuo mar dang'ni mar paro ni ang'o miyo chando sani king'iyo to ng'eny joma usomo joma nie mbalariany jogo mochopo kata form 4 yudo ka nyathi mariek kabisa yudo kowuok e skul to en age ochalo ng'ama okethore. Ang'o miyo gini donjo mana kuom joma nie skul kata jogo mopuonjore maber. Penjo na laktar mano penjo maber kabisa. Erokamano kuom penjo. Gima nyalo wacho kanyo en karambe mane an school na penjo one of my professors ni ang'o miyo joma riek ema yudo tuo ni to notemo ng'isa ni intelligence be samoro biro ga gi like neurotransmitters ki kaka gitiyo. Neurotransmitters gin chemicals. Koro ka samoro ng'ani rieko neno concentration ma en gogo because rieko en memory ng'ato kosomo gimoro to nyalo paro kendo nyalo make concentration be onyalo concentrate gimotimo. Koro ka chemicals makelo memory and concentration go pod dok mana obongo kachacha. Koro notemo gima nyalo wacho ni jogo samoro chemicals go ni malo ema koro samoro kelo dysregulation mar chemicals go. Gima bechak mar ariyo en tiyo gi yedhe mamero ji gibe. Makema kaka rawere jogo matire mbalariany tiyo kod yedhe mamero ji akawie simb Jafeth. Jafeth, hello, penj laktar. Machiegni Jafeth. Jafeth oling. Wadhi nyime. Ruth. Machiegni awinji. Apenjo daktari to kaponi jago no man kod bipolar. To ere kaka sama ineno ikit behavior mar grup pogore ni kaka ing'e to bang'e ti samoro behave ma kawaida mineno ngima kaeto iye wanga samoro mabiro malo magino wang'e behavior. Koro ng'at ma kamano inyalo ng'eyo ni en gi tuono kata oonge go. Erokamano jawinjo kuom penjo. Koro gima chak ang' nadoge the 3Ds ka. Wakuongo atiek kod wach mar nyithindo mane mbalariany, nyithindo ma iwacho ni wigi riek kata wigi liwgi ni chako mulo kar yedhe mamero ji kaeto koka wadoge ir Jafeth. Okay, erokamano. Koro yedhe mamero ji gi be ng'ato komadho nyasore ama omadho kong'o gigi dok mana chemicals ka. Dok e obwongo. Dok obwongo nikech kimadho euphoria ama ber miwinjo no en nikech chemicals moko igole obongo kuchocho. Koro ntie kako onego bed levels monego bed ni gibete. Kaka for example same sugars. Ntie levels ma sugars onego insulin pancreas ongeni onego bed nogolo this amount of insulin mondo system obed maber. Same way brain bongeni onego bed nogolo this amount of any particular neurotransmitter mondo mood obed maber, mondo tabia obed maber, kendo paro, mood, behavior and feelings. But yudo ka koro ng'ani yedhe gi tero chemicals go dhi malo. Wawuondre, let me give an example. Onego bed ni units go bedo less than 100 normal. Lakini kimadho nyasore tere 800 ma brain wacho ni ma ok normal. Koro ka brain chako duoko levels go piny. Koro yedhe mag mer gi kong'o, nyasore, moro bit luongo ni mogoka gi trigger. Yena akaw simu mogik kapok wachikore kod yedhe go kaeto wang'e kaka wanyalo tieko chenro. Hello, penj laktar.
awito jawinjo nano. Yes. Koro gima nyalo nyiso jonyuol ni gikony nyithindegi ama maybe gi build friendships. Kech gimwange ni kata mana clinic jotuo mwaneno ido ka most of them ido ka bipolar nitie to nitie kono, bipolar nitie to nitie mogoka, bipolar nitie. Koro ido ka nitie correlation mar tuo mar bipolar ni to gi gik ma ji madho ma ji tiyogo mag mor mag yudo mor. Ng'ato ye wanga ma kaka inyalo konyonge to en mar moro mar dakika matin kamano ng'ano tuo ng'ano nego bed ni ing'iyo kaka ikonye. Ani wacho no kata ni weche mag thieth en mana obedo managed. To onge thieth minyalo thiedhi makoro wacho ni ithiedhe morumo. Mulnwa kaka imanage mana matin nono kapok wadhi nyime. Koro management wan gi iluongo ni pharmacotherapy ngiso ni yath. Koro nitie yedhe iluongo ni mood stabilizers. Koro nitie mood stabilizers maybe nyalo mention achiel iluongo ni lithium. Koro lithium no kit balance chemicals ka bedo baseline midwaro. Ka kwa yudi ka in malo tibro mi antipsychotics mondo odwok teko ni piny nyaka kama idware. Kaponi wayudi ka in a depressed phase ibro mi antidepressant to tingi malo. Kose tingi malo then imi mood stabilizers mondo maintain. Kwase timo mano koro the psychiatrist brought him mano. Then koro waduo koro environmental social issues alwora mangato dake beber kech kata kimonyo yedhe giti dok kama koko ng'enye maonge kweto bipolar pod kata kimonyo yath pod bro bedo triggered ama idoka koro samoro be adherence to medication mano be challenge ma wan go jotuo kudwa monyo yath koro wawacho ni treat talk therapy gi pharmacotherapy both nigi what we call good prognosis ngato dak maber ma ngato ok nyangi ngata ni ngi tuo no monyo yath maber ibet gi ji maber yedhe gi ngato dhi monyo kuom thuolo marom nade long term ngato nyamonyo kata their entire lifetime kisiki monya yath but gima koro timore ni ki chako yath chaki maybe on high dose depending on severity mar symptoms gi lakini kise bet maber to dose go idwoko piny mangati do ata koro timana ipila chela mario lakini ki relapse chaki malo kendo modugwa maintain koro ki maintain yath maber to kana mana jo skari jo pressure a small tablet monya time mumini monya no and you daka ngima maber maonge shida mora iwacho kata ni parne giuru kata ging'eyo kapok ochiko chenro ni nitiere points adek kata ang'wen madiher mondo mi oganda wa omaki kotenore kod chandruogni mokwongo ni nyaka wang'i nyithindo kata jogo ma wantiere godo e alworawa nyaka wa observe moods gi ni chal nade ng'ani odak nade mana kaka ne janeno wacho ni inyalo pa ni ng'ani jendeke kata ng'ani nitiere kaka en ng'at ma ok dwa wuoyo gi ji kare ng'ani tuo nego bed ni ikonyo tiende ni ya wabed motang' wang'e ni kaka nyithindo kata joma dongo mantiere machiegni kodwa behave mana chiel namba 2 kachiel kod adek mok diher ni wiwa wil godo en ang'o anyalo medo ni ji mondo obi for assessments I think assessments okonyal speculate village ama kuonde mwadake nikech nitie kido to nitie koro tuo koro ngato ka yowang kata ngato yewanga kabisa pod okonyal wacho ni en tuo samoro en kite be mano kite koro nyalo wacho ni mano mondo wang'i gimoro machak wang'i ni mondo wadoge utamaduni mar Afrika ne gin joma communal ngiso ni ne gin joma odak e kanyakla to gino rumo nikech weche mag westernization somo maybe nyathini kiani kanye ido ka koro ji okere to kibiro kuno ka Nairobi gi kikata mana neighbor ni ido ka isolation ni machak be kelo shida koro ji obed the communal living onego duogi koro ido ka ngato onego beni ing'eya antini ung'e wuoyo go simo gigo konyo weche mag mental health generally mood disorders gi nyaka kuna ntia array mag disorders go but communism bedo kanyakla ok ni dichiele higa koka ji dito romo dala kod weche makamago bedo makanyakla iwacho ni nyalo konyo maber kato yedhe gi twacho ni ji bro muonyo gi ndalo duto te magi to luore kod kaka ochali nyalo chaki gi dos mamalo tiduoki piny mos machop kama koro ok imuony yath ahinya ponono ni wadwa golo twagni e studio ka ng'ato dwa tudore kodi oko kocha inyalo yudi kanye samoro temo go simo temo manyo to koyudowa inyalo yudi nade mondo mi inyiso gandawa Koro anan station Chiromo Hospital Group, one gi branches in Nairobi ka, achiel ni Westlands, but GTC kanyo, moro ni Mudangari Road,
moro ni Upper Hill. To maybe anyalo share maybe a contact. Maybe kidwa chopo ira ama the hospital. Nyalo go 0712 25 8569. Inyalo nono? Nono abiriyo, apagariyo, prariyo beach, 0712 25 8569. Praburo beach, then prauchiel chiko. Erokamano, adwoko erokamano makenda. Gino ni odiochieng' machielo kwa luongi Timo Duogo, wachako go mbaka kotenore kod weche mag dang'ni mag paro. Yes, antie. Erokamano ahinya. Ne jalony marwa wadwoko erokamano makende ne director na. Erokamano ahinya Alex Obado kachiel kod producer na Papecho Okoth. Ne oganda wa mawantiere go e studio ka, kamoting'o jopicha kachiel kod joduol erokamano mathoth. To ne in jahera mar chenro ni kawacho ga ni ngima en mwandu, obed ngima mar paro, obed ngima mar chuny kata mar ringruok mago duto te nyaka wang'i e chenro mar penj laktar ka. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani.